Bayram Ongaya e doho ma winjo weche jotich omedone riwruog lakteche piny owacho mag counties kaachiel gi piny owacho mamalo ndalo 2 matieko winjruok ewi kaka lakteche biro dok e tijegi kapok bura mano chwal e doho winji kendo chieng' tich ang'wen. Jang'ad bura Ongaya osiemo lakteche gi piny owacho kolero ni ng'eto mar burano ibiro tim kaluwore gi thagruok ma jopiny osekaloe kotudore gi ng'anyo mag lakteche mosenejo odiechieng' ma 54. Doho nochiwo thuolo mar twak e kind piny owacho gi riwruog lakteche, kata kamano winjruok pok obedoe. Parties are given final chance to conclude a return to work formula by return date, failing the court will hear the petitions and determine all pending applications in the petition. The parties are given one last chance to sit down. I say you have the drafts. A lot of progress has been made. It should be obvious that these negotiations are open-ended, and no party should insist that we must just stick to where we were yesterday. Just go in open faith, look at these documents,